kunyal bedo ga diech gini. Tiparo nade Nathaniel kaka mbolea odhi modonjo okalo nyaka jopim kaka chal mar mondo nitiere kata KEBS jopatimo nonro bende ng'iyo chal mar mwandu kaito bedo dhi modonjo mochopo NCPB ka piny owacho. Ere kama nitiere ng'ikruok yor pogo mbolea pacho kama miyo koro weche kamagi bedo ne timore? Okay, process mar tero mbolea e National Cereals Produce Board chalo kama. Kose mi thuolo mar lose mar tender, itero gimiluongo ni pre-production sample. Sample mar gimi dhi loso. Titere ka jo KEBS ma pime man tim nonro mayudo ni nutrients miwacho kanyo gin sawa gi kaka dhi lose. Koro kose mi that authority to produce and distribute, ilose kati ruwe kati ome loka tikawe titere cereals gi order momiyi. Makosa matimore namba 1 no nego bed ni ka jo KEBS osepimo mane iloso to kisetere chiro giluwo bang'e e chiro kucho mondo gikaw samples gigine ni to mitere chiro be chalre gi mani itero mondo ginon. Ng'ikruok namba 1 either KEBS onge gi capacity kata nitie nyao moro mamiyo ok gitim gigo. Kamano to nitie mibadhi. Gin mana gik moko adego. Koro mae gima onego gigine. Mar ariyo, japiny bende onego bed mo vigilant. Ni en bende onyalo kawo samples gi motim nade moter ka KEBS. En mani koro garama ema hewogi nikech ok onego bed ni achulo osuru to an machaka garamia gi nonro monego bed ni timo. Koro ma en achiel kuom gine KEBS no onego chiw thuolo ni ka in gi to gi mbolea moro amora. Ere kaka inyalo luongo gi gibi gikaw sample ma gidhi gitim ang'o gitim ne pimro. Koro ma en achiel kuom gima osekelo ng'ikruok kabisa nikech follow up e chiro osebedo piny kabisa ma gik moko usa to ginon ni bende gima no opim kar chakruok chalre gi gima sani ni timo ang'o ilose chiro. Wadong' gi dakika moko ariyo ka